manyime mar neno kaka inyalo geng' tuono. Mar ariyo, kadipo ni Kenya dwaro ketho winjruok ma e kindgi gi Amerka e wach ogirimiti ni. Ogirimiti no kisomo apane na article mar 8 V111. Yes, en mar 7. Ogirimiti mar ogirimiti no article mare mar 7 wacho niya, kadipo ni nitiere party moro amora e kind Amerka gi Kenya madwaro wuok ei ogirimiti ni, to nyaka gichiw notice mar dweche 6. Manyiso ni kawuono kwadwa wuok, ok wabro wuok e sani, wachiwo notice mar dweche 6. Wanyalo mana wuok e giko higa, ok sani. To mano nyiso ang'o ne Kenya kod winjruok mwasebedo kwaketo kod pinje mamoko kata mwanyalo gombo keto gi pinje mamoko. Ka ok wanyal rito winjruok mwaketo, manyiso ni kata mana ndalo mabiro, higni mabiro, onge piny manyalo trust Kenya kuom keto winjruok moro amora ma gin go. Tagombo ni mondo apenj oganda wa kawuono niya, kadipo ni kawuono tuo moro omuoch e piny kata mana mar Asia, to Kenya owinjore gi piny mar Kazakhstan kata piny mar piny moro amora e Asia kocha, wawachi kata koro Kazakhstan kuma nyiker nitie cha, magi bedo gi winjruok ni yawa gini kapok ochopo dalawa kocha en e osi maru ka, yienwa uru wabed kod quarantine center ka mondo mi jowa othiedh ka gisechango eka gibi Kenya. Jo Kenya digo e koko, ok de gigo koko. Nang'o? Nikech ging'eyo ni mana achiel kuom yore ma sirikal timo gi nade geng'o go tuo ni kik monjgi. Onge makosa nikech kata mana kawuono kadipo ni nitiere ng'ato mabro DRC kabiro Kenya, ok en ng'ama biro riwore go ganda, en ng'ama biro to dhi e quarantine center cha kumotengi cha, odhi e direct ma onge oganda modhi timo nade, modhi riwore go mondo mi omi tuo mar Ebola. Jomage madhi tiyo kacha gin dakteche ma Amerka kod dakteche ma Kenya. Be waparuru niya, higa mar 2015-16 kane apane na 14-15 kane tuo mar Ebola omuoch e piny mar Guinea gi Liberia, West Africa, jo dakteche ma Kenya maloyo 300 nowuok Kenya ka modhi kedo gi tuo mar Ebola kocha. Manyiso ni Kenya nigi good standing morally and diplomatically global